marot yudo kolil to kuonde modong' te ler to inyalo we ni ot olil kabisa. Budget ma wan go sani, the biggest component in education sector, 28.1% mar budget in education, billion 700 is the highest expenditure ma sirkal nigo. King P megiga mokalo, the budget mar education odhi malo. En manani that sub-component ma gi yuago ni million 600 wuok ni mar free feeding mar school ni, kamoro kanyo dok chienitie. Baradwa no wang'iye bende mopogore. Nitiere programs mang'eny ma sirkal nigo ma otenore gi weche mag somo. 700 billion mawacho ni poka wuoye NGCDF ma bende nigi billion ge momiye kucho. Mamu jombe dhi tiyogo kaneno ni to ere kako support nyithinde weche mag somo. So nitiere components mang'eny ma king'iyo tibro neno ni sirkal bende nyaka tim budget madonjo. Nitie gimilo ni budget policy statement. Awinjo ka Obungo Wich wuoye ni onego beni jo piny bedo involved. Budget cycle chakre dwe mar 9. Ilora higa dwe mar 6 ni to mbaka osechakore kaka dwa chak budget ma higa maluwe. Kachopo dwe mar 9 to nitiere statement michiwo ma nyiso kuma sirkal ochomo higa maluwe no. Bang'e ibi dwar pach jopiny. Kaete migole policy statement. Policy statement ne ema siro ni to wadhi spend kanye gi kanye. Omiyo kineno budget masani ne koro committee mar finance motelne gatani ochiwo cha. Iyudo ni ne odok piny matine budget policy statement cha gi billion madhi 57. Ne walieko 4.297 billion. Budget moter kaendi en 4.23 something. Tiane oduogo piny matin. Nyiso ni watemo luwo chik mar policy cha. Loso budget ni. Nitiere kuonde moko ma odeka gi kalure gi kako winj pach jo piny ka ji chiwo pachgi. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro nyaka Obungo Wich mar chiwo